Okinyi makawuono kama twakudore kod chal mar Kenya wasemulo kaka uchumi mano mar higa mar 2025 osebedo nyaka nachaka higa nyaka gisani kendo nyaka nwalok komenda wantiere komenda manyien. In kurka kori kwanyalo ng'iyo chal mano mar uchumi mar piny Kenya osebedo na to chal mar siasa e higa ni mar 2025 osebedo yo machalo nade kaachiel kod pachi kotudore kod agulu ariyo makoro jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod kuku mar ten migepe nochuogo mar mondo mi wan bende wabedane wuoth mano mar chomo bedo piny kaka mano mar Singapore Ondiek. Rokamana nya Joyce timo mosedwa beko matin. To wetnage gin accountants, gin economists, I'm a politician and a political analyst. Adwa bedo ma open. Ingene gin describe ka gitemo nyiso de ginyalo ng'iyo gimilo ni money trail, paper trail mar pesa mar economy mar Kenya. But anadwa ni jopiny owinji ni to gigi agulu gi gin mage to ere gimomiyo gibed very confident gi president to gi the government ni dwa establish gima will stabilize gima dhi miyo economy mar obedo stable. Kendo kaka iwacho ni en wuoth mar dhi wachal gi jo Singapore. Adwa nyiso gi mokwongo ni Singapore kaka wadwa esbo nowacho en piny matin kabisa. To en piny mo develop ka gionge kata gi natural resources, gionge gi much of resources, gin mana service country. Tiende ni gin mana jo gik mag hotel gi, gik mag nyalo uso services mopogore opogore. To ibiro yudo ni economy mora mora mar piny ka, yani gikeni mora mora mar piny mora mora, nyalo mana bedo motegno ka wabedo gi gimiluongo ni sovereign wealth fund. Sovereign wealth fund ka kete gi dholuo en agulu noero mar gikeni mar piny. Tiende ni Kenya kaka wango owinjo beni mondo mi mwandu go ikoma wango do kaka piny konywa yo maginyalo nyuolo no omenda mamoko. En ni kik wateri atera oko kaka watimo gimiluongo ni export, but gibed ni gibe ginyalo bedo reserve moro maginyalo konywa e multiplying wealth marwa, yani nuoyo medo kendo mwandu marwa. Nikech yudo niya kidhi e Kenya kaka kawuono kare piny mora mora a country ok nyal timo biashara motegno. Ibiro yudo ni piny ena services kaka kidhi to pesa o budget wate is a zero balance budget. Kibiro ni our budget kata bed ma 4 trillion to ena zero balance. Niso ni at the end of that financial year owinjo beni pesa no se cham te kata osetiko de te kata bedo kodong tiyudo ka bedo mana transfer to the next financial year tibiro yudo bedo ba transfer ni nitiere failure on expenditure. Niso ni ena zero budget is completely consuming. Koro gima President William Ruto recommends Mark na makai kama jatend piny Kenya